Arwaki sani, arwaki godiochieng' sani, okinyi mang'ich dhi mawadwa winje wach Jehova Nyasaye. An ka mondo akelni wach Nyasaye mangima. Hallelujah. Duong' odogne Yesu. Duong' odogne Yesu. Duong' odogne Yesu. Wateme luongo jomoko ka nyalo luongore. Ateme luongo jomoko ka koponi gini e kor yamo to gidonji mapiyo piyo. Yes. Ime luongna ng'ato. Yiena chwade gini kawuono gi dholuo matin. Nyasaye malich. Oh, yeah. Apako Yeso ja Nazareth. Duong' gi pak gi nyalo gi loyo gi teko dogne. Simba, Mother Judah, Siburia. Yeah, Nyasaye malich. Luongna ng'ato. Obi e injili mar Yesu ja Nazareth. Yes, wuod Bwana erokamano, amina. Nyasaye mondo gwedhi maso dhiambo duong' pako dogne Yesu. An ka mondo akelie wach moro gokinyi sani. Mana wach. Mawacho ni kar chakruok wach ni nitie. To wach ni kod Jehova. Adwaro chiwo jomoko nindo. Chunji nindo. To giwuotho. Nindo be marach komaki tiwuotho. Ni wuotho kori digni adiga te nindo. Nikech nitie gik moko ma ka nindo nomaki. To ino kinegi to jomoko to nyalo nenogi. To joma nenogi go te loko ni goyi kendo loko ni sungoreni. Kar ninde momaki mondo ichungi mondo iwuog idhi kama idhiye mondo idhi kaw gima Nyasaye oketoni. Ok ajawer maber ahinya to an gi wer moro kawe awere. Joma chayo weche Yesu rieko gi tin, joma chayo weche Injili chunygi matho. Ngima ma ji yude chiemo ngima morem. Geno chiemo ok noresi dwar weche chuny. Ni joma chayo weche Yesu rieko gi tin, joma chayo weche Injili chunygi matho. Ngima ma ji yude chiemo ngima morem. Geno chiemo ok noresi dwar weche chuny. Ndalo moko yenda geno rieko me piny. Ndalo moko yenda geno mana jomomeo. Kata mana joma donga ahinya moluor. Geno rieko piny oyuma onge tiende. Ndalo moko yenda geno rieko me piny. Ndalo moko yenda geno mana jomomeo. Kata mana joma donga ahinya moluor. Geno rieko piny oyuma onge tiende. Wendo na mayanda yudo wendo mariek. Osana wewe yaka yuda mwandu mopandi. Osana yandi puonja weche manie polo. Joma geno rieko piny ogwenyore kode. Wendo na mayanda yudo wendo mariek. Yaka yuda mwandu mopandi. Osana yandi puonja weche manie polo. Joma geno rieko piny ogwenyore kode. Apako Yesu jateko komanda mar lweny. An to kama kura gikiene gi ika e piny ka ni ndalo masewuothe wach ni. Ndalo goto nok. Lakini chakre 80 gi wiye be ok nok ahinya. Tok da kwani higni ngech higni go tok bitero wa kama onego wadhiye. Kara kamano to kama kuro wagikiene. Kuro karan
ni otama wacho gimoro makaka moma wache tamedo gi mara manoran kiduong makonyi tek kendira oi makamidhie onge omio ahamwa e chunya ni weche moko magongelo ngielo magosialo sialo magtugo magtiko gi rosa maganena dede kachamo lum en chiemo mara dede yes kianga riembo nyange mago kamidonje mago ikwedi puonjo go somo igiri moko mokalo ka kora pako Nyasaye malich Nyasaye maduong muma wacho kata wer mawero wacho ni joma chayo weche Yesu rieko getin joma chayo weche Yesu rieko getin to dalo moro ni yande duogeno mna chiemo to geno chiemo oknoresi dwar weche chuny sani ji mang'eny kara kawuono miwinjo ka koro gio chunji ni kia gidhiye gimoro ni kia Valentino kia ng'o japadri moro mane jachode mane otho ningech wach era japadri changeni no okonyombo japadri chane okonyombo ana ja history marach kidoro gima winje piny ka in history to church history bang'eyo kichichie jomoko kichichie ni satano sewuokariwa ni gi celebrate gimor kuom ng'ato mane okonyombo sani ni ji dhi Valentine joma onyombo dhi Valentine to ng'acha to ok nonyombo kendo nomake nikech wach era kiyudo ka Satan. Thank you, Reverend Irene Mbone Ankia. I'm speaking my mother tongue. Please forgive me, but stay to the end. We need to connect, Reverend. Hallelujah. Glory to God. Biero, thank you, Maso Teko. Wuda Bwana Askenas. Giji duto mabiro. Kiyudo ka Satan nigi interest e wach moro. Kiyudo ka Satan nigi interest e wach moro. Magino mi lwedo nyaka gi joma ting'o tools mirito go piny kiyudo ka Satan omiyo jogo thuolo no ma jogo mor kode nyaka sirikal mor gi gimoro par diriyo nikech weche ma ji dhige ngima piny ni ok dwar piny ni jasikgi kata roho maler kiyudo ka nitie roho maler ma nyaka jopiny puoyo ni ng'ano ng'e dhom ng'ano dhom makodhom tawinjo ka denda godi ng'ano dhom kwinjo ka Vincent Owa Frederick Otieno ero kamano kumbiro chatang' ahinya nikech nitie piny ero gige piny mor kuom gige piny mor kuom gige to gima rach malich makawuono piny dhigo mbele en niya wan wajomo waringo waweyo gigewa ma piny ok dwar to wadhi konyo piny ero gigene emomiyo adwa puonjo kawuono gimiluongo ni jadwar osewuok jadwar a hunter is out looking for people that he may devour. Orito owuok oko jadwarno odwaro joma dongam okni oneg kende okwongo ngami, which means there the devil is out looking for you and he wants to devour oulonia dhigidhulu maber kabisa okni ngama kende ni ongamo tomonyo all yani to take you all odwa Satan odwaro ngam joko to maki to okawi duto okawi ginangani okawi giwi okawi nyaka lepite nyaka tiendi kibudu gimora mora kik dong ni nenore ni ng'at moro machielo madwa wari e lwete nyalo neno omaki tongami to kaw gigenigo te jachien wuok oko mondo ngam
Koro wasom ni muma mondo adhi nyime kalero ni gimi winjore mondo ler. Devouring, when something is being devoured, ochame in haste, ochame gi ng'wech, to yadhe. Ok inyal devour, gimoro cannot be devoured. Gimoro ok nyal bedo devoured ni pod iweye ni ng'ulo choke. No, mano ok devour. Koro madhod Juda to ok ti tijno. Koro owuok to en gi photocopy. En gi photocopy mar duol ma bende odhigo oko kayo cha. Kawuono kata mana sani ji mang'eny nyalo David Onyango erokamano, Kevin Gombe wuod Odhiambo erokamano kuom biro. Gino nokethore matin to wasomo ma mondo adhi mbele. Gi wachno. Petro mokwongo 5 chakre matindo 6. Petro mokwongo 5 chakre matindo 6. Omiyo beduru mamuol e bwo lwet Nyasaye mantie teko. Nitie kama nitie teko mane bwo lwet Nyasaye. Beduru mamuol e bwo lwet Nyasaye manitie teko. Teko nitie era mantie teko en era mar Yesu to ok mani kin dichuo kod dhako kata kin nyako kod kiang'owa. Omiyo ng'ato kik thang chunyi gi weche moko mag hera ni kiang'owa ni kia Valentine nyocha ok ing'iewo na gini, mago nonsense. Akweri nono. Muma wacho mondo oting'u malo e ndalo mowinjore. Abiriyo wacho ni keturu parruok baru duto kuome nikech oparou. Kisungu wacho ni cast all your cares. Kao pachi te. If you are depressed, kiwinjo ka in gi depression, clinical depression, or don't mask your depression. Kiki ume ka tikete ni koro gik moko duto ni in gi solution ni dwa kao. Adwa wuoyo kuom Jadwar. Remember, asomo mana muma monda keti ni misingi. Nikech adwa wuoyo kuom Jadwar mosewuok oko madwa no mondo ngabi mondo muonyi ngili. Ubiro muonyi ngili. Satano muonyo ji ngili. Yawa wari kinyarika kachomo kono. Muonyo ji ngili. Nikech ka okiyudo kok ng'ato ka Satano nitie, ogi kamoweni. Satano kwene ng'ato kamoro amora sani. Omako ji full, complete, double. Oko toko yot. Satano mak sani ng'ato nus. Ni omaki nus. No. Nyaka gimora mora nyaka no nyisi ni in kode kendo maki kendo monyengere. Erokamano Alex Osodo, Austin Jr. That is my boy. Thank you for coming online. Muma wacho ni an. Riteuru. Kiuru nikech jasigu Satan. Bayo kasibur magoyo asumbi. Koti mang'owa kodwaro en Jadwar. Is a hunter. En Jadwar. Owuotho kogoyo asumbi. En gi wechene tiene asumbi no, which means that he makes some sounds that are similar to that one of the king of the jungle. The king Christ Jesus. Odwano sound like him. Tine nitie injili be madwa chalo kaka injili mar Yesu, lakini okike en manywanda odotengo. En manywanda ogath, injili no gath. En manywanda ochalo ndiek mang'e mabako gi madichuo tani. Ogath, en injili to gath. Okawuoye gath mar dhano, tawuoye injili magath mokike. Mara ni Yesu ni iye kanyo, to mara ni kia Maria ni iye kanyo, to mara ni kia Ndeto ni iye kanyo, to mara ni kia Mohammed be ni iye kanyo, to mara ni kia Ngoa. Ogath, injili no gath. Tienia, Satan is a master counterfeiter. Yes, the devil is a counterfeiter. He's a master of caricature. Gikmotimo odwaro chue kopi machalo. Okao nyaka duonde
e sibur mador Juda. Kawuono dogi nyalo dogi nitie jomoko makata komosini. Yes apaka ya sai bali. E mani mano koro ng'e ni endo ni yalo. To ka duondi opogore machielo to oh Bishop, I'm honored to see you. Bishop Joy Barak is online. Thank you. Elijah Molenta Jalogo. Koro Satan goga sumbi kogodwa owuok Satan owuok oko. Ne kaka sani koro wuok iparo ni monadi mano wuondo chuogi ni dhi wuoth to karo dhi mana romo gi ng'ato Mombasa monadi basani dhi go abal duge e otende madongo to gigomna gi chuoji yote ka chuodi ni chuo nigi chuny mar do ng'ama noko ni chuo ni chuny mar do chuny mar do manade kibedo jado we tugori niya ni kor ni ponde kia girene no Satan emoketi mondo time timbego yes emoketo gimondo tim timbego kaka wuono gibiro mi flower mar rose kada ken flower miluongo nang'owa ni koro migo koro diye bathi ni koro ni flower ing'weye to flower tieko dakika dika pok ochako nur tiende niya hera machot ni mi ok en hera ma last en era manur as soon as megaga ng'e kona miweye kada kapod dhi e rum iyudo ka hera no osenur marach en orumo bang' timo richo cha yes bang' timo richo cha to serumo nikech gima nodwaro kuomi oseyudo oseng'eyo kaka ichalo kaka iwinjo kaka kiang'owa kawuono kiny ibiro chako winjo kaka gibiro wacho ke jomoko jibi kiadi jomoko ke otimore nade magi ketho nyingi ji magi wacho weche richo nyaka gik mokolo lakwa ka wasechiemo ka koro sani kana idhi hotel iluongo ni anemi ya toothpick ng'ato wuoro mani wacho machielo johera mahera otamogo ma jo ginene otamogo emoloko weche te mwatiyogo koro ginene yani wageni yudo en wa Nyasaye sani koro nyose weru en ba richo ni baba ke wacho ni nyundo to ngato paro na weche mag jochiende winji kaka Satan chalo en a counterfeiter ogath okelo injili magath weche ne gath oriwe weche wa mag muma gikao mondo giwer godo to idwaro ke jomo wargo ni be emoketo gigo ni tiun ni kisa tiun to wede to dhuro manyiri gi chuo gi joma dongo gi joma tindo osewero mondo giket kisa tiun mondo konyi tionge iwinjo mana ni kia go gi nyundo kio timore kana no nyundo edwa Nyasaye to jachieno kao mano jadwaro kao mano owuothogo oko mondo lok ni gino mondo maki godo katame yawa Satan tonga marach en nyaka walonye duk gi wa Nyasaye walonye duk tere nikech Yesu wacho niya emoma ni nomayo joloch kod joteko gik moko te nokawo kuomgi nolonyo gi duk tiende niya nowegi nono thirit ka nomayo silaha te mane gitiyogo mane ji wuoro ni magi gik madongo ma Satan nigo Yesu nomagi mowegi lweteno kaeto then what did he do? He made them a show. No keto gi kanga motere somo no ji te onegi elela ni ng'ani udong nono ng'ani lwetani nono kore momiyo ti odigi ni adiga moko be tini winjo kadhi kata Facebook kama ni mnonka gi wuoyo ti winjo ni nadwa somo Joana kia di ni mano mombe kia dwa somo kata wacho weche ne otugo gi wach Nyasaye tiende ni mago jodwar mowuok mondo dwar chunyi ji to jomoko ok negi jomoko nindo tero ok gine gima Satan timo atwaro mondo wanyo yawre mondo muma mochop kuomi mawacho ni ya hallelujah duonge pak ginyalo giloyo gi teko odogni Yesu Mesia iwinjo nade kama gikeno kodi no iwinjo nade iyie chiewo mondo wawuoth kodi sani mondo Nyasaye maduong' matimo gik madongo timni gima timore nikech jadwaro semaki jadwar nyalo maki kikia unyalo maki kikia miwuoro wara ni timo timbe moko kare timo ne timbe ni itimo timbe ni ne lwet jadwar ok Yesu bende owuok oko mondo manji
ne Nyasaye moketo wamondo wamany ne ji Nyasaye wambe wan jodwar to wan ok wan jodwar matero ji e piny mudho wan jodwar matero ji e piny ler piny ngima to jadwar machielo ni bendo wuok te to dwaro mondo ngam jogi mondo lok joge ne to nego nikech Muma wacho e Johana 10:10 wacho niya ni to Satan jachien tije en nego en ketho en kwalo mane mowuok ne oko obiro kwalo nyaka koki ka ok itang to kwalo nyaka yewi obiro kwalo jedi mayuak ni lawo gi no ler kia lawo ler kia nanga da makia kure o kaw kia moro nyangao kia otimore nade mano jachien uda ko elandi kata ulemo kode en ng'at ya Satan kata ulemo go ni ubero no jalemu to tamore warruok ng'eni onyalo timo gimoro amora onyalo timo gimoro ubedo kode machiegni to ena gi timbe ne moa gi piny rudhu mudhu ni odwa kwalo go teko man kuomi marari kia odwa timore nade obiro kadeza ko nyamo gik boke dhoge ojamo gik boke kegi momio ukinyi mang'ich ni to ng'ato nyamore gi big ji nango nindo mane manosewe to dhoge ne rach to ji no rudho dhoge te nitie gik mano adwa wewu gi kajo tabiro duoge wachni Yeso paki ni jadwar osewuok to sani ok owuogi ni odwere thim sani odwero kama ji nitie kanisa ok en thim to kanisa kaje makoro gi maki jodwar osewuok chama dongine no gi wani kata miende besa miele kanisa mago miende mag jodwar gina miende mag jodwar lolo bigi choken miel makana wache ni miela ni miela kamoro inungo ka ato ko gike chongo ka to okoridre mwalo en miel moro baricho mago jodwar mosewuok en jadwar osewuok odwaro jomo odwa ngamo gi psychologically odwa ngamo gi philosophically odwa ngamo gi clinically odwa ngamo gi religiously jadwar osewuok kidwa bedo jalema nitie yore modo bire dongi winjo nitie jomoko ma kata Facebook magi nitie no bo konygi gik mendiko kanyo bo konygi gin gik magi winjo kanyo pogore kabisa to nyoro nyasobe Facebook nyoro gi nyocha opongo nyaka gaset mawacho ni din moro maduong' mokadwa luongo nyinge din joka kingi maduong' mokadwa luongo nyinge en ni din no poge ka ne joka dwaro mondo yude telo din joka kingi to din joka kingi ni nyose wuok ka wacho niya gidwa tamore Nyasaye madichuo gidwa tamore Nyasaye madichuo aidha Nyasaye ni onyalo bedo madhako nikech dhake manyuol to dichuo bokia juolo ka onge Nyasaye koro gikia kaka idwa luonge gidwa loko mombegi. Let me explain that in English. They are now in the process of producing another Bible version with that they will omit the word he, because God is genderless. That is the argument. And their main intention that some people are not seeing is to change the narrative of the queer group. Ni bedo straight ni Nyasaye ni obedo over jomoko inya masculinity emomiyo jomoko chayo jomoko ma jowuoyo ka be winjo gima wachono ni ichayo jowuoyo ka nikeche God is masculine koro onge God ma osebedo negi e korgi karo maler biro enene male masculine ka Nyasaye wuoyo masculine ka Yesu wuoyo masculine kare wan maro ma feminine to dikanye. And so they argue. So nigi joma nie wi telo manie wi lojno gin joka gin Satano orogi mondo gi pedhi gidhi gibed jodwar to gidwar mana ji chakre kanisa koro giketho. Yes, hallelujah. Okech Victor apako Nyasaye maduong' erokamano koro iwinja ni sama wagikieni jodwar dwero sani ok gidwar gi they are not hunting going for it through the manifested weapons that we know. No, sani gidwero gi battle lweny ma sani wakedogo en lweny ang'owa
be momi mojonia wake dogi langi chunje mag high places mag pinyni to wallo warogi casting out, casting down every imaginations go ever create philosophy, get create psychology. Yes, they imagine things, they write them down, they practice them, then impart other people's life with them. Koro sani yo Dwar mu gin yo Dwar mangi kola mar degree gin yo Dwar man go gute bag kondo bag degree gin yo Dwar ma nigi sandane lwetegi magi nyalo chuo gin yo Dwar makara kiero ni dwa loki dako indi chuo ti idhi te theater ti mara moja kata kidwaro bedo wuoi to theater mara moja gin yo Dwar ma timbe gi richo jo Dwar mu wuok ninge uru ni Satan osewuok oko ka ololwa odangni kor piny to dwaro jogo owuok to dwaro bed gi kit sibuor to ken sibuor okaw kit sibuor to ken sibuor. Yes, onyalo konyi ni no ma en gima konyi ma be mana waja sayo gore gi gini madha kongi no onge tabu waja sayo gore gi kongo kia waja sayo gore gi njaga kia waja sayo gore gi ndawa kia waja sayo gore gi chode kia chode gi go be mana nyole kia ngane gini kia utemana de Satan koni weche moko bari chori odwari eventually when he got you. Yes, mosemaki ibiro neno ka Satan biro dunyi mapokro dwano kendo no dunyi to kada yedi okrobiye. Satan will never come for your funeral. To your funeral he will never obe oknotim kada neno kada mama huyu kada wuru huyu kada chiegi kada nyithindi okobe ywa kawoni kosemaki mosemaki aworo ibiro neno kakata liendi okobiye. Or he will not participate in your miseries, though he is the source and is the main manufacturer and producer of your miseries and your misfortunes. Gimora mora matimi marachino. Satane mokele to koseti mose chuwi kode mose chuwi kode chalonga momi sum moro manego ji mos kae to koro ko chandre wacho ni mano to asetieko o chalo gweno makose miyo gweno moro machielo gicha to ko ringo bang nyaburi ko tagre gi moro mose miyo tabu bakoro dwa nyola kata tong 20 kata tong 30 kaka Satan koro kati dio mnandope pirabol kose ngene ose mi diep ndope pirabol oko chandre ko dodhi manyo ngat machielo koro Satan wuok mondo omany ji mondo negi okethi kendo kwal. Nyasaye ogwedhi sama sani I have to go wach moro machielo lakini Nyasaye ogwedhi to ngeni jangemo nitie tadwa lamo mondo wanyu yawre mondo kiromo kode aidha iringi kata moringo wechariyo oyeni run like Paul was telling Timothy, run away from women, flee. Yes, to chako wacho niya kamoro ni resist the devil and he will tamri ni itoto angei jadwar wuo koko ni ji idwaro jo Nyasaye atoke yoda dagi nyingi Yesu Kristo ok ne yud pesana ok ne yud chunya ok ne yud ngimana ok ne yud wanga ok ne yud koka gimoro amora ok ne yudi kata idwaro mondo bedie koka adagi kata idwaro mondo bedie dhoga adagi kata idwaro mondo bedie wanga adagi kata idwaro mondo bedie agoga adagi kata idwaro mondo bedie tienda adagi kata idwaro mondo bedie yo kachien kuna adagi kata idwaro bedie yo katienda pia adagi. Resist the devil. Hallelujah. Glory to Jesus. Wala me Nyasaye baja teko. Ero kamano Ruth Polo, ero kamano. Yes. Isidho dhahabu kalegisani. Mano ingi crown mamano, machop crown marmwando mar jomoko. To mano crown mimiyo mar bedo jomoko. Kuom wachni kawaye kuom wachni tetemo. Nyasaye alami neji maja bedo ja twaro si wuok mondo maki gi yore te gi rieko gi te jo twaro go aketho rieko gi e nying Yesu Kristo ma Nazareth aketho kata gibiro gi weche mamit weche machalo mo mayom mopuo aketho rieko gi go
Yes, e nyingi Yesu Kristo ma Nazareth. Kawuono Nyasaye maduong' alami ne ng'ato ka ng'ato. Kapo nono ni ng'ato no pondo gi chi ng'ato lodging ma kawuono kendo miyo maua no mondo lokre makech nyingi Yesu Kristo ma Nazareth. Kato pondo gi chi ng'ato lodging kawuono odhi to we nyithinde ka chandore to pesa kao maro chore. Yes, tim gima ber kikinege tinege kacha. Kikinege Nyasaye tinege kacha mondo ng'ano dhire mar riembe kabisa ni wecho tamore tiyo. Apako nyingi menyaka chieng' dungo dogri kum locho kendo kumbero Nyasaye maber. Apaki jakondo mola. Hey, osiep Elijah jatisubi. Nyasaye ma osiep Paulo bajataso. Kendo osiep na jawar mar dhoni chunya mar denda te nyaka chunya gote. Agoni hero kamano dungo dogri menyaka chieng' nyingi Yesu Kristo ma Nazareth. Hallelujah. Larry Stephen, my boy, thank you for coming. George Barak, kamano Nyasaye gwedhi. Nyasaye gwedhu Austin Franklin. Watch Makono, Nyasaye gwedhu nuto. Mena. Kai winjo ka ne chokruok ichule nyaka sadaka, chule uru sadaka. Okakwa upesa ngekingi ya tena kajabuko lakini adwa na gwedhu. Mane kaka winjo la hera u Nyasaye gwedhu kabisa. Amen.